E okinyi ma kawuono, sikunde ariyo mabende yudore Kisumu County ne ochiwo kod buok malich mokalo bang' ka mach makakni kendo mach maratipo ne lodo ma orumbore piny kuonde nindo e sikunde goeko kama oting'o sikund yawuoi noero ma Otieno Oyoo mabende yudore e sub county matin noero ma Kadibo, e sikund yawuoi noero ma Nyabondo mabende yudore e sub county noero ma Nyakach. Sikund yawuoi eri ma Otieno Oyoo ne en buok malich mokalo bang' ka od nindo noero mabende ting'o nyithindo mok tin ne 90 koro mach ne olodo ma olwar piny mana kaka ipimonwa kod tend skul noero. Migosi Jairus Orandi en jalup japuonj maduong'. I am sad to inform you that we had a fire incident in one of our dorms yesterday night at midnight when the boys had just gone to sleep. We were woken up by the boys who were very responsive and they informed us of the fire, and immediately we rushed to the dorm, and unfortunately we found the dorm on fire. Migosi Orandi koro pimo ne jofwambo ni bang' midhiero maket kod maendi sikund yawuoi eri ma Otieno Oyoo koro ne okawo okang' machalo nade. I want to thank God that we had all the students delivered to safety. Not a single student was burned in the dorm. We had 2 injuries out of a stampede, which ensured as the boys were running in and out of the dorms of the dorm to secure their property. Sikund yawuoi eri ma Otieno Oyoo koro kwedo malich mokalo weche moko mabende koro ne fuong'ore ni nitie nyathi moro mabende ne owang'e mach e kinde goeko ka gilero ni nyathine ok owang'e mach, kata kamano ne oyudo hinyruok e kinde goeko mabende ne oringo kane owuok e dormitory kata od nindo noero. Giyango ne jonyuol kanyakla koda jopiny ni nyithindo ma Otieno Oyoo goeko ngimagi ni kama kare. I want to assure the country that the investigations are underway. We may not know how this fire started. We have called the people from Kenya Power to do their assessment and tell us whether it was an electric fault or not. We are also having DCIs coming. They were here with us at night. They are on the ground to investigate so that they can exactly understand what was the nature, what caused the fire. To the parents of Otieno Oyoo High School, I want to assure you, your sons are safe in school. Rest assured, if you've not come to Otieno Oyoo to confirm that, I take this opportunity to confirm to you that your sons are safe. E sub-county noero ma jirani noero ma Nyakach bende od nindo wang'e sikund yawuoi noero ma Nyabondo, od nindo noero mabende ting'o nyithindo mok tin ne 100. Ka yawuot Nyabondo goeko koro dong' chwata kata kuma gikete wigi koro onge mana kaka ipimonwa kod japuonj maduong' Migosi Jared Opanga. The incident took place at a few minutes before 5 in the morning when the boys had settled down for their dawn preps. The teachers on duty were present with them, and then immediately after settling for class, just about 10 minutes after that, then one of the students in a neighboring class in Form 4 Heroes spotted some smoke emanating from the last cube of the dormitory. Migosi Opanga koro wacho ni en wach mabende nowegi kod buok malich mokalo kowacho ni nyithindo goeko koro owito mwandu gi duto maonge gino ero manoresi kata achiel. But it was so much and we could not be able to manage it, but we thank God no student was injured in the inferno. After that, we called all the students and accounted for each one of them. We took a roll call and noticed that all the students were there. Kabende oyango ni nyithindo mabende koro noyudo midhiero gin nyithindo ma kwan gi rom nade. On a normal day, the capacity of the dormitory is 100. But for tonight, the students who slept there were 95 in number, since some few had not opened school. So all of them lost their property, as you can be able to see. Sikund yawuoi eri ma Nyabondo mabende yudore nyaka e sub-county Kisumu County sani koro godhogi piny ka koro kwayo oganda ma chunygi olendo ni ka giyie to jolgi kod mattresses goeko ma nyithindo nyalo ninde barangede mag umruok e kind mwandu mamoko mathoth. But as an emergency now, we are calling for assistance, especially on mattresses, bed sheets and blankets.
to settle the boys today. At least we have some 2 empty classrooms. We can be able to settle them. In the meantime, we also have extra beds that we can be able to connect for them. But on whatever they are going to use and their toiletries, those are the things we don't have. Midhiero mar mach mabede koro muoche skunde gi eki biro mana jumbe ariyo bang' nyithindo yao skul ne somo geko mar tamnieri mar adek. Nekala TV kowuok e Kisumu County, and Justus Adoyo.